Erokamano, erokamano kamoro amora ma intiere machiegni e chenro mar Dak Achana. Ma koro sani endi wadhi nyime wantiere kawuono kod dwe mar ariyo. Magi osetimo Dak Achana kaendi madhi Dak Achana ang'wen abich kama. Gin Dak Achana ma osebedo ka nigi weche mang'eny wang'ni chal ni ji dwa mana winjo weche matut ahinya. Mago eko ma otenre gi datim nang'o ka gima kama otimre. Mag chike kod kweche. Chike gi kweche. Koro mano pod en dak achana ok rach. To nitie moko mapek ma koro nyaka koro mi jo abila. Koni koro ilokogi. Eh, koro moko bro olo nokinja makambo. Koni makambo chukwa. Eh, koro makambo kawo mago mondo moko bende oteme deal godo matin tin. Oh, Nerea, intie maber? Angima. Nyocha aorna mos motegno mondo ami kod Papa Wemba. Papa Wemba ni nituona kata namba ne. Kami owacho ni mondo amosi kabisa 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 nikech eh, oneno ka ni mor ahinya gi wachne mikawo yore te mane wacho ni ah, in bende ibiro temo mondo ing'i ane kaka chieng' moro iwuoth kode. To gi ji mang'eny ahinya mane odak achana mamor kod chenro kaka dhi nyime. Omiyo ageno ni ikawo mor to idhi maber. Adhi maber, amor kabisa. Erokamano ahinya. Wadwaro mondo wachak ane dak achana kawuono gi weche go eko ma sani koro wayudo madhi nyime. Aneno ka endi ka nitiere wach moro kama bor madwa ni mondo asome to wachik itwa maber mondo wawinj to dang' wakonye nade. Ondike to wacho ni please hide my identity. Wacho ni mondo mi wa kik wafule ayanga to awach wachne. Owacho ni um, abro, abro nyinge ok abi wacho from apani Ndhiwa. First born in a five boys family. My dad, ting'eni my dad ni, ondiko ni my dad to keto quotes. Matiende ni nyaka bed ni ok en babagi ma babagi. En dad man gi chandruok e iye. Koketo quotes nyiso ni mano ok en real thing, ok e gima omine. Nikech ka ng'ato ondiko gimoro to oketo close and open and close inverted commas manyiso ni gima owacho no endo ok en real. Ema ata aparo niya, en ena babagi ma real kata oketo but koro maybe gik ma gikadhe eh, ema adwa koni. Chandruoge mokale kuom dad. My dad ejected my mother and the entire family from his home. Right now, she stays in a rented house at a nearest shopping center. We are five boys all in Nairobi doing odd jobs to earn a living. I'm planning to I'm planning on acquiring land personally since the four remaining boys don't feel like taking part in the process, and since it will be a one man's property, I don't intend to share it with the rest but my mom. What procedure do I use? And the do's and don'ts of the process, since I want to rid myself of the embarrassment of my mother staying too long in a shopping center and eventually dying there. Please help me, Bishop and Nick. I am stranded, yet I want to help my mom out of this mess. If a man buys land and wants to build his mother and himself a house, minus his father's help, how does he go about it? Hey, wuodhe ni bondiko mathuru. Akia no ndhiwa, akia ni ndiwa. Nitie kama ni ndiwa uyoma donge. Ah, macha ndigwa. Uyoma to nitie ndigwa. Maybe en jandhiwa to ondiko ni ndiwa. Ndiwa. Wacho ni gin yawuoyi abich. To en ema oduong'. Min gi osesandore. Baba gi nogolo gi. Nowegi. Ogolo gi te family ma min gi odhi mopango ne ot e shopping center kamoro. Koro mama gi nitiere e shopping center kuro to koro odwa golo wich kuot mar mama gi odak e shopping center no. Kuom kinde malach. Kuom kinde malach mondo kik min gi tho kama chal kamano. Koro penjo ni odwa nyiewo lo to lobni odwa nyiewo mana mare gi mamane kende. Owetene ok obedo involved. Owetene moko gi wacho ni gin they don't seem to be interested in gini. Koro apani koro min gi litne. Ke tije ma gitiyo be ok beyo. Gitimo mana odd jobs in Nairobi. To kaka Njuko loso ni en ng'ama chunye osea, no kata wuon gi no ok odwa mondo mi obed part of them anymore. Onge. Yaani ochalo gima wuon nosetho. Eh, ochalo ng'ama wuon gi onge, otimo gigi kaka en owuon ema odwaro. To openjo ni kotang' onyiew lowo, be onyalo gero ode moger min gi e lobno? Koro odhi nyime kowacho niya, pok notieko. NB note that I am married with one son aged 9 months. Father is alive but good as dead. Donge asekoni wuon chalo gima osetho. Mm. He ejected mother out of family wrangles brought about by my by the elder wife whom he said to have some witchcraftsy possessions and powers over him. Ing'e pod asomo ni gino nyaka kamoro mondo pok odhi pok orumo wakwong wawinji gima ng'ani dwa timo. Koro kwa wacho ni koro gimomiyo babagi nogole nikech en eh, mamagi maduong' apani mamagi en mama matin. Koro min gi maduong' wachre ni omako yore mag mudho. Mag yedhe. Mag yedhe. Dumba dumba. Koro omako go jaduong' ma wuon gi ma koro baba babagi riembo mana jaode ni dhi dak kamoro. Koro bwana ni gigi thago. To osenyuomo en nyathi ma ja dweche aboro ma wuoyi. Apani koro eka ochako dak. Dweche ochiko. Dweche ochiko. To owacho niya gi dholuo. Adwaro ng'eyo ni to bende chik oyiena gedo ne mamawa e lopa manyiewo. To gin chike mage ma aluwo sama agedo ne mamawa ni? Kanyo eman be pod abiro gere dalana. Koro wachno orumo, mano koro orumo. Anyisi ni en gima long' eh? Kaka nondike. Bwana nigi ni thago. Yo ma ng'ano ondimbo, yani odimbo chuny owacho. To wacho gi maler to achiel achiel. Achiel achiel. Koro wadwaro mondo mi okonye. Mokwongo weche ni ka ariyo, chwo modonjo e doho. Ma koro e rach doho, ineno doho. Ma koro en rach doho completely. Ma kapo ni tang' timre kama to kik udhi e doho kata ng'at achiel. To ma dhako maduong' ema timre. Wananga ni mon matindo. Mon matindo ema biro ketho wiji. Mon matindo ema biro to ketho wi ng'ato ma ketho eh, ng'ato kata gi maro ma wegi. To ma maduong' ema oketho matin. Koro mano rach doho oseneno. Mar ariyo, onyiewo lowo. Bed ogerie min gi mochako ogore oger dalane kanyo. Ok onyiso ni odwa nyiewo lobni kanye. To odwa ni oged ka wuon onge, ok odwar wuon. To odwa ni oged ka ok odwar wuon. Mm. Komondi an kanyo to ok abi yie kode. Iwinja? Mm. Nikech nyathi ok nyal gedo ne mamani. Mok yori. Igedo ne nade? Onyiew lowo, yes, tik. Oged ne min gi, tik, owuog e center. Mano obed dalagi. Koro lowo ema mondo onyiew maduong' mogwere. Iwinjo? Mondo mi bath lobni odong' kamoro ma bende onyalo lokre ogo e dalane. To oriw rangaje gi mamane e dala achiel. Mana ka koro min gi nosebedo mama moti madayo, eka onyalo kawo to koro odak e dalane ka. Manindo mana e ute mag nyikwaye. Nikech mago e jokore. Kata ka koro otuo ohewore, to en kende. Gima atemo nyiso bwana niya, ng'ama mamani ok inyal gedone, ma kata bed mana ni imoko machal nade, ok inyal. Ka babane pod ngima nitie, adwa mondo olam mirima for the sake of the mother. Wacho ni babagi ok ohere, ok oherogi. To olam mirima for the sake of the mother. Omany wuonene makando. Sama ochopo ma koro nitie gik moko ma koro in gi kaka nyathi ok inyal timo, iyaye. Mamani ok jakori, ng'ama dichuo. Mamani nigi yuochene. Koro kisenyiewo ne lowo mibedo gi pesa ni moro midwa timo mondo mi igedne godo to los gi owete gi wuonu moro mondo ihoye odhi ogedne mamoro. Bro konyo gik mang'eny ahinya ne Rea in future. Mondo oketnu mise mar dala nikech obiro dogo dala e lobni obiro keto mise kaka ng'ama dichuo. Ka min gi kaendi ok okete kata e mise ok otang' ogo dala mobi oket mise kaka ng'ama dichuo ne Rea. Koro wach adier mantie. Koro mirima koro owuogi. Lit ma min gi kadhe cha koro owuogi. Odog piny nikech odwa loso. Koseyudo owete gi babagi gi, biro chomo babagi tir gi wach. Ni to nyang'ane modak ne center ni, ni gole kama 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 kama. Sawa, ok idware. Dhi mondo inyonne dala. Mondo mi koro opog jogo, chal gima koro en gi mier ari mier ariyo. To kapo ni owetenegi ok owinjore gi owetenegi, koro owetenegi koro gin joma dongo biro ng'e gima biro timo mondo mi kijana ni endi nikech gedo to nyaka oged ne min gi no. Kik odogo kik odog oged ne dala ma koro oseaye cha. Gik mosetimore kacha gin gik malit. Nyalo ga chiero ga adhola ma kinde ka kinde to miyo ji mirima. Koro kaka osegole no en okwongo onyiew lo. Kosenyiewo lo to odhi onyis owetene owete gi babagi ni "Ah, wuonena asenyiewo lo ma kama kama adwaro ni mondo minu ogedne kacha. Losuru gi babana mondo odhi ogerne mamana dala mondo obed ka gima en gi mier ariyo. Kik omak sadha gi wuon-gi ma babane. Mano adier tap Nick. Kine dhi chop e kama koro nyathini wacho ni babawa olo kata ng'ama otho. To babawa noriembowa mosewachogo. An tapogora kodi matin. Wuon to ngima. Sama odhi kawo go owete gi wuon dhi manyo wuon gi ni, mago ketho sa. Oyudo owete gi wuon gi, odhi onyonne gi dala kaka wuone ne, to gigo dala. Mano pacha. Nikech jaduong' ni ok dhi dhi kaluwore gi kiwango ma gisechope na awinjo ni ok dhi. Lakini moro naneno ndalo moko ka thin chon kabisa. Ka jali ne nigi dhako maduong' gi dhako matin, to dhako maduong' nonyuolo nyiri. As nyiri machon ka ne inyuomo dhok mang'eny. Koro dhi dhako achiel nyaka achiel dhok 30, dhok 30. Koro nodogo ungana ot maduong' nikech mwandu nitie. To oweyo ot matin mane onyuole nyi wuowi ariyo gi nyako achiel. Koro nosando dhako matin seriously ma dhako ni kodhi dala dhi duk bedo e tok dala duk koka ng'iewo ne law dalagi koka orwako koka odonjo e dala. Koro min nyako matin ni noneno ni ber mondo nyathine ni ochak ohala ne gin jodho nam. Koro miyo dalagi kama gidake to ok dho nam kuma ipure bando. Koro ka nyarni obiro ka ni duk to miyo nanga to omiyo bando oduma to dhi uso e dho nam. To kotieko to kawo rech duogo piny milambo to timo ang'o? Uso chako kawo go bando hivo hivo. Koro jaduong'ni nochaye ma kata ot noonge go, nyithinde gi be ok osomo. To Nyasaye ma jamak lwet ji. Nomako lwet nyithinde gi machielo odhi obedo kansila machon e piny Mombasa. Chako oyudo machielo kaeto maduong' obedo mbunge thurgi kuro. Koro sama nyithindo gi nochako yudo pesa, mama cha be koro ti, mwandu mar dhok ka be koro rumo. Koro sama ne pok gichako yudo pesa, min gi ne onge kata ot kata kaka gedi onge. Nochuno jothur gi dichuo. Odhi dichuo gi del. Itong'o yien, odwa gedo ne nyang'ane. Otong'o, otong'o tigoye nikech ne ok odwa tong'o. Otong'o, oketo. Bika, kunynwa bugo, okunyo. Ji ochako gedo. Mano otieko. Eh, otieko. To chune. Koro kane kane nyithindo kochako yudo pesa, jaduong' chako duogo ku. Kata wede mama ni nobiro ga to ok owuogo. Chopo kama nyithindo gichako yudo pesa. Jaduong' ni duogo ma ka, ka ji weche ne obiro ga, eh simeji to ne ok owuoga. Koro an daher mondo anyis nyathini ni ka wuon gi ok nyal chopo to dha e kiwango no, kiwango mar chwade ikele gi tuten mondo okuny ot obe otong' yien ni to manyo owadgi wuon. Mago gik mosenenore e piny ngima. Osetimore kendo ipuonjo maber. To emomiyo gima okwongo wacho ni mondo walo bura. Walos gi jaduong'ni mondo otamre. Ka lowo nitiere, gimoro amora oseket piny, mondo otamre ni koro chiege ma en mane onyuomo monyuolo go nyithinde gi eki. Nyithindo abich. Ok odwar gedone. Mondo piny owinji te ni ok odwa gedo ne chiege. Jogo lowo bura. Koro ka nitie owadgi moro manyalo chung' ne mamani mondo ogedi, to chung' ne mamani mondo ogedi mondo maisha mar jogi odhi mbele. To bwana ni bende owe mako sadha gi joma tindo. Ka en emoduong', gima otimono biro yawo ne owetene moko go. Kik une ni jogo ok odwa timo gino, samoro inyalo onge, ji be ok onyuol machal. Onyalo bedo ji mang'eny e family to ng'ato achiel kende ema nenoga gimoro minyalo tim e dala. Koro gima Nyasaye oketo kuome mondo mi one kaka min gi thagre ni, odhi adhiya mbele, to owetene kande bende kik oket kuomgi wach moro. Ochalo, ochalo ng'ama jamirima ng'ani. Ka kisomo gino kawinje to ok nowetene ka ok dwa donje wachni. En ni en ema oamua ni kik owetne ka donjie nikech koro odwa ni mondo okaw gwethe te ni en lopa magero agere mamawa gi an. Ah, mano koro rach. E gima temo wachoni. Nyithindo Koro en owinjo otud nyithindo nikech en moduong'. Oduog gi gibed gimoro adi. Bed gimoro achiel. Moko jowadwa mama osechandore adwa nang'iew lo. Be ng'ato nitie gi rieko moro amora. Kata ang' imed gimoro. Eh. Ka onge to an to aikra adwa timo kama mondo wadhi waged ne. En ema oduong' owe bolo nyithindo. Koro kik ubol owetene. Oduog gi e igi. Dala mogero be mobete gi min To gibed achiel. ariyo ni. Be Ok mit. boneno marach. Ok mit. Kata go koro owetene ka be dhi mako kode sigu kendo manyien. Kata gin gele to ng'ama ng'ongo choko ji. Ichokogi gibedo kanyo. Magele go be nyaka bedie iye kanyo Eh, nikech nyaka ginyuolo bedi. ji. Mm. To in miduong' miseneno gino no endo dhi go weteni gi ma dala mugero no uger kanyo endo kamoro achiel. Kigo dalani make sure ni weteni gi te bende nitiere ma ginyono dalani mondo Correct. gi thuolo. Eh. Mondo kata ka gibiro to jaodi no to edonegi mago Gimoro amora ginyalo timo. Gin free nikech in ema iduong'. Ma bende ma koro onge maonge gi simba nyalo gero e dalani kanyo. Nikech in ema iduong'. Kapod orito Kapod lope. orito mondo mi bende Nyasaye oyawne yo oyud kaka onyalo bet. Koro mano en puonj momiyo ng'ani mondo mi kik owit owetene. You never know tomorrow. Nyalo timo gik ma kamagi to nyathini ma jodich ochiko ni. Samoro Nyasaye samoro tho moro ong'adi e kor yo. Nyathini ni joma bo puonje udong kode samoro gin mana owetene gi. Chieng' Omiyo chieng' moro ka an Kaloleni ka, to mama moro wachona ni chuore osesande. En igoye dende treatment mar remo pile. Koro kane owe chuore ni, chuore dhi goye nyaka dalagi kodhi. Koro ok ogomb mondo nyithindo ong'e chandruok me kinde gi chuore. To goye proper. Ma koro ne giwere, ma chuore no kia odak Eldoret, to en odak ka, to nyithindo siko penjega, mama, naneno ka baba timo kama kama. To okon, kik ayudi, mano e wuoru, kik ayudi. E, koro mama ni be daher mondo akone, mano e wuon nyithindo. Kata ne rach ma nyathino oneno gi wang'e, to duog nyathi. Oduoge. Duoge kabisa. Awinjo ka ang'e sani koro jomoko chok ni ang'o mane Rea wachono. Ang'eyo sani ang'e ni moloyo joma mine sani mang'eny ma chok ni okonyowa gang'o. Mwanaume mwanaume mokonyi mago tang'o. Nyathina an mang'eyo wuon gi. Kidwaro kama chiene nitiere mogo tach en gima iwachono. Ni kawo nyithindo miketo against the father ma jaduong' chande ochako chwado lwete ne nyithindo gi eki, iketho kar nyithindo go. Emomiyo idwa ni mondo jodak achana ji obed gi kwe. Gik moko los maber. Mondo mi ibed ng'ama miyo shida manie kindi gi jaodi kochopo ni koro otamre to wuog awuoga. To inyis nyithindo ni ma to e babau. Wuog awuoga idhi ine kama inyalo dake, ngimani olokre to nyithindi to nyisgi ni ma e babani. An babwa nahero kabisa. Babu to babu to donge an chakre dala welo ka babu en ng'ama nochanore. To baba baba ne nigi mon adi? Achiel nodhi oduogo tho achiel. Koro nodong' ji adi? Koro babana kadhi tedo to adhi tedo ne jaoda ne ja NYS. Koro baba noluonga to kanyasembo. Adwa ni ikaw nyathi manie odu matin miluongo ni Otieno ni. Mondo imi jaodi orwak na NYS dipo ka chieng' moro okonyo. To nikech nahero babwa kabisa, nochuna mondo akaw nyathini madak go e oda ka nyathina. Ka wadhi rusa titimo ne shopping iweye e ot kanyo. Nyaka nobedo morwake NYS. Motimo college motieko. Mano odwa matin. Ka ok adwa wuoyo kuom odwa monyuolwa, ot machielo. Ma nyathino kawuono tiyo, onyuomo nyako matiyo NYS, en be otiyo because of my father. Ka dine baba na onge, to dine arwako chuny nyiego cha. Nikech an be adongo e dalana, naneno gik mane itimo ne mamana. To because of my dad, nochuna mondo atim mano. Ochako kwan Nyasembo, kaw nyathi omera. Iterna youth. Babwa no to ne e iyo. Koro nyathi chiege matin, ma nyako. Awuoyo gi jaoda motere youth. Tiyo sani kendo nigi gache. Akia odak Kitengela. Natimo magi because of my dad. Omiyo ka wuoro pod ngima, to nyalo riwo ji bed achiel. Kaka jaduong' ni pod ngimani. Gipandi, gipandi mondo jaduong' ni oriw dalano. To ka baba na notho, nyaka joma nakonyo ka kia nyaka kawuono be ok nyon kata oda kata misawa. But nitimore nikech dad. Koro dad en ng'at mang'ongo. In ing'ama ong'e lemo. Yesu kane othiedho jo dhoho ka. Abo par. Eh, adi mane oduogo moduoko ne Only one. Koro tenda wema nenda za? Zako. We jogo jo koro eh, kukwayi eh, koro gidak maber. In koro ing'e ni onge bura ma in gin ma koro samoro ka giparoga kata gineni sani kitimo dak achiel kaka sani kitimo e studio kani to gin ma kendo gibedo guilty pachgi gwonyore. Nitie gimoro makae kabisa. Mano koro ing'e ni osigo ma iwene kucha in isetimo partni iwene osigo no kuro. Omiyo dhano en dhano. But kamoro bende ng'ani ochako wacho ka en e reya. Witchcraft Wacho ni possession of witchcraft and powers over him. Mama ni chal ni wuotho e piny mudho. Kata wuotho e piny mudho nyathi mane kani adwa wuoyo kode. Nitie teko modak kuom Yesu ma ok lo yath. An alamo Nyasaye momaka ajuoga onego ajuoga mobiro nega. En modhi motho adong' kapod ayala yala. Chieng' moro alamo Nyasaye momako na jajuok mokelo na yath moling' ti kasi yani ochung' kama ka gima an go tuoch. Koro nitiere Nyasaye ma kolam maber to mama ni ema we juok to donjo e warruok. Owawa adier kata ok otimo neno to gigo oweyo. To kok kamano to gigi gitiyo to kethore ok ti. Okelo to go yamo. E okelo to go yamo nikech lamo Nyasaye. Brother we chandori wan gi Nyasaye moro. Kae ko solution mar ariyo Nerea ni ka. Luonge mondo bi Nerea dhiga nyaka e gine Odhiga e got, kia bungu, kia kure. Modhi kurendo modhi ma moduogo kojwadre morumo koa lemo. Ma onyalo timoni kolamoni maber mondo mi dalani dalau obed maber. Mirima ma in go gi babani no inyalo yudo ka bende samoro en mana mudho moro ma koro nitiere ma koro oket mondo mi opogu gi babau to samoro ok en kamano. Omiyo, moko nitie mabe dwaro nyaka lamo, lamo be nyaka donjie maber. Koro anyisi steps onego bed ni iluwo. Koro kik itim gimoro, kik ibukri ni ikaw kata yien moro ni itong'o, ni iyi owang' ni mama ni thagre ni koro ni idhi gone kata igo igedo ne. Don't. Pesa ma in go no endo ibi mi mana fundi pesa. To wach ni adwaro gima kama kama, kik imul gimoro amora migero nego mama ni ot. Mano kwero. Mano en od mamani ok en od yuori. Omiyo gima imulo kanyo endo onge. En gi yuochene. I believe ni mamani kama nitie, nitie yore moro molore go. Nitie yuochene mosiepne kata nyiekene. Ok bi weye mok o support sama otimo gireni. Gibiro biro ma giumre kuome ma gitim. To gini kitimo maber, ibiro kelo gweth e dalau kaendi moloyo kata ka mamau machielo no. Iwinjo kaka Nerea wacho ni gweth biro. Mikia ni to en gweth moa kanye nikech gik motimnu gi te Nyasaye biro duokogi e yo mar gweth. Koro kik ibed ng'ama ja mirima mamako gik moko to in e ng'ama duong'. Ukubwa ni gharama na ni shida. Koro kane osenyuoli ng'ama duong' to ineno maber kamae, timna kaka ineno maber no. Omiyo wapuonji gi jaodi jaodi matin ma pod intiere go noendo, kik iwe mondo mi odonj e gig dalau gi eki ahinya. Tem mondo mi sama uwacho weche moko mag dala to dhako ok iket machiegni. Kaka mari go weteni gi eki koro sama idhi romo iromo go weteni. Kik inyis jaodi wechego kata ka un kode ji ariyo. Kik inyis ahinya ni ng'eni mama maduong' cha omako babowa gi yath, kia otimre kia nadi. We mondo one kende. We mondo one mondo openji to be kata kopenji tiduoke gi rieko. Mondo mi kik mama no endo chak keto gigo joma mon joma ohero suo wach. Wach biro wuok kuro to chopo kamereni to chopo kia kure. Koro iyudo ka kendo magi be chako tung gi kendo gidak ni kaendi. Dhi mana mos. To ibed very wise mondo mi Nyasaye okonyi. Mano e kaka adwaro mondo mi itim, tiger dala mari ma oweteni be nyalo donje. Timak bad oweteni, mamani bende mak bade, obed gi rangaye monyalo donje. Koro oweteni, oweteni gi can choose ka gidwa gedo e dalani kata gidwa gedo ka mamani, gin gin free nikech gin gin joma tindo. Koro iyawnegi. Jaduong'ni To kolamne maber kaka nera dwa dhi lamone ni. Otura tura ma daudu kanye mothoe. Awacho ni e tem Nyasacha wa. Hello, mambo Pastor Merea. Mi ni Rosemary kutoka Nairobi na niko na shida. Naomba mnisaidie. Mchumba wangu alinipatia mimba na akaamua kuniwacha cause alikuwa anataka nitoe. Nikakataa. Sasa nifanyaje? Ni mchumba ama rafiki? Amesema ni mchumba wake. Wachno ka waduogo. Ing'e wach wach mowacho mokwongo ni okawo sa mang'eny ahinya. Ah, ah, en gi Eh, pek. En gi pek. En gi pek. Koro Huyu ambaye alitiwa mimba na mchumba akamtoroka kwa ajili ya kutoa, tukirejea tutajadili mengi. Wadhi yo matin waduogo. Machiegni kendo ka koro kiruri kodwa wadhi nyime gi dak achana. Kawuono niendi ne wan gi wach mapek ahinya momiyo watieko seche mang'eny ma mondo mi wawach wachno to en wach ma en gi puonj mane ni kare. Nerea nyako niendi owe openjo ni afanyaje nikech chuore oweye nikech ne ochiwo ich to odwa mondo mi ijni endi ogol to nyako otamre golo ich. Koro openjo ni to otim nang'o? An daher mondo akoni kik ogol ich. Donge en to osetamre golo ich. Koro jaode cha to To kufanyaje ni? Tiende nopenjowa ni to gol koso kik ogol. Ayie to kik ogol. Nyathi kik igol nikech samoro iting'o mana Uhuru ma kiny, president. Kik igol. Wawa nyathino biro konyi. To chuori ni to kisenyuol to oduogo. An aseneno gi wang'a dichuo momiyo chiege ich mar auchiel. To kone chiege ni ok adwar nyithindo, imako ich kendo. Pesa e, omiye pesa mondo odhi ogol. To kone chieng' ang' imond ir daktari nasewuoyogo mondo ogolni ich. Chiege ni eh, yanda neno waywa kotho kogolo ich. Idwa ni atho? An ok atho. Ni ka ok igolo ijni to ok wadag kodi. Nyathi to auchiel. Koro eka ok dag kode. Tabich mokwongo ka. To uyiego. Kaito mama cha okawo pesa. Koduogo otieno to penjo ni utimo nang'o? Koro ineno ka anyadhi ka daktari. Gima nonya timo gi nyithindo abich ka onge. Ing'e ka mama ne nyuol to nyuol orude nyako gi wuoyi. Ohero ma ohero ma chwo be kelo wigi. Pimo wiji. Eh, kata ma kele kele wiye kosenyuol. Obo machako babawa. Minwa nyaka nera. Ok sama koro iwacho ni amemtoroka samoro nyaka ni kata kaka koro konyre onge. Samoro koro dak ich be en go koro en kata gi stress samoro gima icham kaka idag onge dichuo to mongo chi dagi golo ich. Ich ma en to emoketo. Joma chuo wach mar ni udwaga we ni mako ich en wach dhakono. En makosa. Dhakono ok nyal wuotho awuotha e barabara kato biro gi ich. Ijno nyaka ng'ama dichuo ema kete kanyo. Ni ka ok omako to ok onyuol. Komako to igole. To in ng'ama dichuo machal nadi ma ka gima kama osetimre tikawo blame no tiketo kuom ng'ama dhako? In ng'ama dichuo machal nadi? Nyuoluru nyithindo. Nyasaye nowacho ni mondo mi upong' pinyni endi mondo mi ochal kaka mago eko kwe mantie e dho nam. Pok unyuol kata. Kiringo kata Narok giri ka lowo duong' ma kata joma odak kuro onge kata kata nyuol ji marom nadi in the next 20 years pod ok bi pong'i. Ang'eyo jomoko wacho ni to aloso nadi. Aloso kamano nikech ka ok noriek ma ich osebiro. Don't blame ich. And then don't blame ng'ama oting'o ich. Ich en chwech Nyasaye ne. Nyathi kosebiro, osebiro. Ma abortion en gima kabedo debated to en gima lit ahinya. Kata muma bodage. Abortion is a crime. Abortion is a sin. Koro nyathi mosebiro no endo, wewa mondo obi. Mak mana ni samoro nyithindo moko biro ma kiparo kaka idwa yie ni en nobi to tek. But makosa ni yako. Wacho ga ni you've got to be a conscious man when you fall in love. You got to be a conscious man when you fall in love. Mano en reggae moro kanyo. Nok ing'e reggae. Koro akwayo ni mondo mi wawe keto mon gi gimoro mani kimako ich koro imako ich nang'o? Ni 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 koro ni bende koro ni kacha kayudo ni nyuolo imako ich mar adek kae kae ni dwa nyuol kuyieyo ni mano dichuo koro miyo dhako onyo to in tiramo ma jamna to iyuko jamna ma otieno kotieno iyuko jamna mowinjo yuk jamna odiochieng to go to tiramo ni nyaka be kik ting' ni ich koro in to kara idwaro mondo otim ang'o you have to nyaka decide what you want either iwe iweri gi jamna mondo kik yud nyathi udak kaka ndugu na dada kata idhi gi mbele gi jamna to i expect nyathi bende full stop mon nitie mang'eny ma ywak moro ne mon adi ma ywak mondo eh, negi giyude kata madwaro adwara nyathi oyude ayuda nyathino kende very many ma To dichuo ema kendo ochako pito ng'wech owuok. Kar gima chuo darga. Eh, yani en opito ga ng'wech kendo owuok ga mowega nyako ni. Mano be dichuo ma fake ma ma kata iywage no duogi. Mano fake, pod obro maringo weyi. Chuo moko akia ni ochwe nade, chuo moko onge kata paro. I mean, Rosemary, gima mondo itim ka intie Nairobi kaendi, vumilia mondo inyuol iyino. And make it known ne ji ni nya ni nyathi miting'ono en mar bwana mopito ng'wechno nikech onge tiende mondo mi iume. Kaka owetene moko nitiere nyise nyise niya, ah, tim Ma nyathiu. Eh, Ng'ane abro- noringo eh, weyo. abro nyuole to wadu opito ng'wech ameruka bol mondo mi ji ong'e nikech magi gin fuwo ok wanyal entertain gima chal kama ne rea An joma chwo aina no. ai igo Ma dang'e chuori no. ai be iluongri ni ng'ama dichuo how Kodhi ma Nyasaye oseketono, we mondo mi obedi. Ang'eyo ji wacho ni piny tek, cost of living, kia ang'o ang'o ang'o. An aselemo nyaka ne dichuo mosedak gi dhako higa apar gadi mopidhne gi mbegu, mbegu odagi dongo. Ji thagre kamano. Gidwaro nyathi. To ni ng'ato Nyasaye otimo ne ng'uono ng'ama dichuo ma pok otiyo gi pesa ne kadwaro nyathi. Mago fake, mago wich matin mo. Koro usitoe mimba. Nerea osewacho ni ka inyuol ng'ano ibiro duogo kendo obiro hero nyathino. Odhi duogo maber. But koro odhi duogo ka koro oonge ngufu. Ing'eni kata iduogo to ionge ionge Oluor, sauti. oluor. Ionge sauti. Mad Nyasacha malamo ni gwedhi mondo ibede gi pesa koro koduogo. Koro ok ichandri. Pedhe kaka pet. Wachne. Amor ahinya kod ya dholuo dholuo jomoko ndiko gik moko nono yawa. Kar wacho ni amor ahinya kod, ondiko ni amor ahinya kid. Chenro mar doka, Dokata Achana. Yawa, en dak achana. Amor ahinya kod chenro mar dak achana, mondo ikete kamano. An odiochieng' mara mokwongo. Akwayo pasta mondo olamnae nikech aneno ka gombe mang'eny oluora. An old, nyithinda adek ma candidates to oriembgi te ne fee balance. Kaeto yore ga mag tich bende ok dhi maber. An John ka an Kisumu. Koro dwaro mana lemo mondo fee oyudre. Lemo lamne. Mondo gombo moluore orum. Gombo moluore go eko orum. To wacho ni bende en ng'ama nyien e dak achana ka koro eka onene mokwongo. Be ape ber abera. Ji mang'eny ma ywak ga ni gige gigi oro to ok donj. Ok, eh, onene mokwongo to eh, to donjo mokwongo. Omiyo in gi tich ka mar lamo. Eh, baba biro lemo ni. To samoro be Nerea lemo nu ndi. Nerea lemo to samoro be upare Nerea. Nerea bende lemo, obende odhano. Obende chopo kamoro ma olamo ma nguvu orumo, odwa kata nomadhe kata nyuka moro. Nyasaye bende gwedhi mana kibende ichung' gi jatich Nyasaye. Ok mana moro matoya makar. Nerea in lema lema. Nerea in lema lema. Kwa Nerea chiembi ni e polo. En chiembi ni e polo. To ng'ama otokni kuno go okia. En moko mani chiembi ni e polo. Nerea in lema lema to tuoya to kur hapana. Ok awach mondo mi ok awach mondo ng'ato otim gimoro kata ka idhi e kanisa sama olamni tigolo ga sadaka monia. Nyasaye erokamano kuom lamo. Ok mano. Omiyo weuru keto Nerea kaendi tuoya. Ni kata mana kama watang' ayude pi momada sani omodhi onge to waa lemoni. Koro bwana idhi lemni weche mag balances gi dhi rumo. Nerea ilemne wuoyi ni ahinya. Adhi lemoni osiepna. Iluonge ni John oa Kisumu. Kisumu kuro be wane gi kanisa. Ok natimo campaign ne kanisa na, lakini kidonjo e lwet Nyasaye to dhi timoni madongo moloyo. Onge wach. Ma machielo kae Nick baba na osenindo. To an e chogo. Tidwa nyuoma to nyiminena chuogi pok ochamo gweno e od wuonwa. Be jaoda nyalo donjo macham gweno kanyo? An Sara Nyaseme. Thuol odonjo e kom, mano thuru. Okone nyiminene pok onyuom. To en chuore dwa dhi nyombo. To en e chogo. To be en e last born. Be chuore nyalo dhi chamo gweno. Koro ing'e nyathino ong'ado gini. Owinjo pain be chuore nyalo dhi nyombo ka nyimine gi pok onyuom. Koro eka ochikre e gweno. En ing'e ni supe mokwongo donjo. To wacho ni chuogi pok ochamo gweno. To osenyombo to pok ochamo gweno. Ah, wacho niya, nyiminena chuogi pok ochamo gweno. To en wacho ni idwa nyuome to nyiminene chuogi pok ochamo gweno. Gima temo wacho. Nyimine ni gisetero dhok to gwen ema pok ocham. Okia. Ok owacho. Mano wach mane keme duoki madam. Chal oseter dhok nikech ka jogo osebiro e dala ka to gweno ema pok gichamo nyaka bed ni gisebiro ma gibet e dala ka gikelo dhok. To ang'ano mondo onego negi gweno? Kech gweno mar chik ni en be kare nitie nitie kaka iweye. Eh, donge ing'e ni gweno no en ga gima chieng' mibiro chamo gweno en chieng' mano chieng' mibiro nyombe. We moko midhi mitero dhiang' iduogo mago ing'e ni ibayo. Koro chieng' ma koro idhi chamo Iriembo dhiang'. Eh, in mari no waka bayo idhi neno parents in law. But chieng' ma koro iwuok ni idhi chamo gweno ma koro oneg gweno mokel e nyim or. To mano koro eka wacho ni ng'ani onyombo. Itieko. Matiende ni koro jodala cha ooloni remo piny. Kaka singo kindi gi nyargi mondo mi ibed chuor nyargi. Mano e tie chamo gweno. Iwinjo? It is a covenant. Mna winjo kaka Nyasaye wacho ni kaka oriwe piny kae kaka oriwe po. Mm. Ondiko Mathayo. Koro mano e wach mar nyombono, e, e wachamo gweno no. Ma kata in, in nyigi kaka inyuomo, gima itimo kanyo sama inego gweno no endo, en mane you are making a covenant between these two families. Ni a nyako gi wuoyi joromo to wuoyi ni obiro to ma ego en mokawo nyarwa. We waolne remo piny kaka mano endo luoro mwamiye mondo odhi gi nyakoni gi ng'uono, gi kwe, gi blessing. Koro gweno no oting'o gik mang'eny ahinya ei nyombo kanyo. Emomiyo ng'ato nyaka chame eka wacho ni ng'ani otieko nyombo mare. Otherwise, in kata tero dhok kata 80,000, kok ichamo gweno achiel mathin no, gimitimo onge podi. In ibaya abaya. Omiyo kapod nyimine nyakoni pok ochamo gweno, chuogi pok ochamo gweno. To en e chogo. To en e chogo. Nyaka jogi cham mana gweno. Koka chogo ni dhi chamo gweno. Be onge ng'ama onge ng'ama ruko wadgi. En odhi mana kamano. Maduong', matin, kamano. Emomiyo iyudo ga ni chon ineno ka ji ne nigi nyiri jogeno nyiri mang'eny. Ng'ane mari osetim, ng'ane mari osetim. Kamano kamano, kamano kamano. Migol jogi te mi gwedhgi ma giwuogi. To matin ni, endo koro mare ni tekie moloyo nikech inyalo yudo chwo moko ma oche moko madongo ma wigi pek ma ok ok dhir dhirre. Otimo nyapong'. Wiye pek ma Kidi nyol. En osike sasa ni ng'ani nibi chieng' mane ichame gweno. Nibi chieng' mane. Nyaka koro iwinjo ka koro samoro wuon nyako nyisi ni ting'e ni ah, nyara ma ng'ane cha chwore dwa biro. To ing'e ni in ma pod wariti. Kochopo kanyo to koro mano ng'e ni koro mano koro makosa nitie. Koro miyo nyaseme churi pod ok bi seme. Koni sembwa. Eh, sembwa kanyo pod churi obro rwake ka ochewa mamoko madongo ka osechamo gweno. Koro obro rwako. Or obi abi okel dhoge to gweno to kik ocham. Gima duong' eh, ok owacho wach dhok, en owacho mana ni odwa mondo odhi ocham gweno. e od wuon nyakoni. Mano ok obi. Neko kweri. Kik otem kata mating'o tiende notem. Mano neko tami. Be sasa mobiro dalau kanyo kik neg gima iluongo ni gweno ei chiemo mochamogo. Omanyne rech, omanyne ring'o. Nek chieng' moro noluonga mondo adhi thuru Seme. To Seme Kombija. But kanisa moro miluongo ni Shilo mar Jonomiya. Koro or ne biro. Seme korando kose seme ko Kombija. Kombija. Eh. Koro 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 or ne biro. To an nakia chike gi an adhi kaka jalemo. Koro atelo ne ora lemo kinyne to ora donjo. Ji otedo, ji otedo, oted gweno. Ato ka koro ipogo chiemo, apo ka dhano yware kama ng'ani dhawo to ng'ani dhawo to wuoro ni ibiro timo to tang'o. Min nyako koro dhawo ma, ma pache owilore mineno ka soche owilore to or be nie dala. No. An nakia gima timore koro adhi apenjo to ang'o motimore? Wuon gi pok ochamo gweno. Wuon gi pok odhi ochamo gweno. Wuon nyako wuon nyako. Jaduong' pok odhi mochamo gweno kamaro korgi maro. Ai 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 ai. Koro Chon ng'ane ok cham gweno, ok ocham, ok ocham. To wuoro ni, an ang'at ma ong'e Nyasaye. Ora, to ok gweno mi ora. Ok ocham, mama ma chamo ka wang' lokre remo. Koro ng'i an be akia gigi te. An ana kanyo raoyi. Jowadwa kelu chiemo, ang'o matimore? Wan e lwet Nyasaye, gini joma lame. Ok timre, pastor ok timre. Ok kel. Na bagni e dala, gi dala moko maru penjo moko. Ah, South Nyanza adhi nyombo Seme. Eka piny obaga Seme ku. No end up ni or ni ok omi gweno. Gweno to tedi. Ok cham. Koko chuor nyako maduong'. Ok ocham. Koro ing'e ni ka aku to pacha ok otiyo, pod pacha ong'eng' ang'eng'a. Ang'o momiyo koro gima tieko kodgi ka wasetieko, akoni an asekelo akelo welo wuoth. An adok dalana to gima ondik piny ok achak aduog dalau ka to adieri pok adok to gipenja ang'o momiyo ok iduogi kama chik ji dwa gore ma wang' morre kama an mana kia ayie gi marono mano maro morieyo dak mano maro ong'e dak acham ji emokone. Eh, mano mano dichuo eh, koro wuon nyako ma koro ibi nyuomni ma dichuo ma wiye oledhi maonge ni en olemo ne walemuru kendo walam Nyasaye to walamuru Nyasaye Eh, bende wala. waluwo chike manitiere ok inyal bukri mondo koro nyari eh, chuor nyari obiro koro idwa yang'o ne iluongo nang'o gweno in to pok idhi kata korgi min nyako michiemie Be wiyi konyi? Bende in dichwo man gi wiye? Koro gima ne chanda en gweno manade ma jogi laro ni. En gweno manade. Eh, otero ga ji wuoth. Otero ji. Pok ochamo gweno. Kaka penji nikech akia gima iwacho ni. Ondiek we mondo apuonju kendo. Kata kapok ichamo gweno korgi chiegi, ng'ato kik soli wuoth midhi cham gweno e wuodhno. Oh. Never. Kwani rach. Never in capital letters. Un joma mondo udhi ucham, un dhi uchiem, un un onge chik mar nyombo mamakou. To nerea kapo nono ni ng'ama dichuo moro osola, natere wuoth. To ang'e maber ni pok achamo gweno korgi chiega. Ok anyal chamo gweno kacha cha. Gino dwa timi nade Nick? En kwero in capital letters. To otimi nade? Winji. Awacho ni gweno is a covenant. Sija kata. Ok nyal timo covenant kama ok onego bed ni itime covenant ne remo. Oh. Tang' idhi rie yuyo gweno ka ng'ato to mari to idhi yuyo. It's order. Do yours first and then idhi kacha cha. Koro an kane giyware ni pok ocham gweno to awuoro ni dala ni jaduong' pok oneg ne Into into unasi nok ochamo gweno dalo in gigi kia. An maga kia koda ne ochiemo en mong'eyo. Chiemo ipenje. Ing'eni gini wacho ga dakika chana kata ok ikony ji. Akia ni nochamo nikech an ka wendo obiro tinego gwen ichiemo. To chuori sama But I didn't know that it is a covenant. You, you didn't nok ing'e nade kwani mama ni manyuo iko malich cha. Nok opuonji gigi. Mama wa nowar ka nyako. Onge gima wang'eyo nyaka kwara monyuolo mama nowar. Baba wa bo wayudo kowar. An onge gima ang'eyo adier mar maler. Nerea idak dhengwa. Ichalo ichalo dero moungre madwa lwar piny ma koro ijuka ajuka ma ok nyal kata An kendo korka muma ka kidwara abiro leri one by one. Lakini korka chike ka ok to wadwa dak achana. ok chike Nerea magi gin order mane nitiere awacho ni sama ool remo piny en wacho ni ng'ane waol remo piny gimomiyo niketo gweno mondo mi obed ni koro en e misango mitime e gini nikech ng'ato ang'ata dala dala moro inyalo nyaka ne idhi miyud ka gweno nitie samoro dala moro onge diel samoro jomoko onge dhiang' samoro Nikech jomoko en onge en dhok. en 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 gima tinie mogik. en pith minyalo yud kanyo endo ma anytime koro mano emomiyo nomiga gweno so much glory ei joluo ka Jaoda to osedhi dalawa mang'eny kata chiemo nokelo dhiang'. To dong an to nonega ne kar gigi ne itimo gi to ok onyisa tiendgi. We, we, we mondo apuonji nyiri mapok odhi we uchalo gi Nerea onge gima Nerea wachonu kae ni en okia ikia nade we apuonj joma mon An ang'e ni nochiemo chamo gweno ring'o and all the rest. Nerea we apuonj joma mon kiyiena ng'ama dhako sama chuori obiro dalau mitedo ne gweno make sure ni intiere kanyo ming'e ni chuori omi gweno te full mano is your task as the wife nikech mano e gima okelo chuori kanyo kiweyo e lwet jomoko ji bro gaji ok ji te mamor kodi sama obi nyuomi Iwinjo nyako? Iwinjo wach mane ikeloni? Kendo gini koro ma kendo koro ichwanya nikech kapo ni wacho ni kia ni wuon Nancy obiro mwa. An ang'e ni nochamo gweno, but ne ok ang'e ni ni kwer. Bas, mano e gima di wacho. En ong'eyo, kipenje ka ng'ama dichuo ong'eyo. Kata dalagi kama oaeno, kidhi penjo kata yuochini bonyisi ni gweno nwachamo, emomiyo kata Nancy ka chieng' moro chuore biro chamo gweno, to onge shida. To ne gisebiro ma gichamo. Ma gisechamo. An anego anega gweno gi chiemo. Hapana. Gwen te monegi, gwen te monegi ei wuodhno ok gin gwen michamo, nigi or. Nitie gwend or mawacho ni koro ma ema ang' orni biro chamo. Ma kata neg mana gwen 20. To mano mare. Mar or cha, macha mane olosne kod wuon dala ni ma ema koro ora bro chamo e lo nyara. To gwen moko monyiew gi Nerea, magi wawa ji ocham kiang'o ji yuyogo, lakini mar orni nyaka kele, to gwen ikelo ka en full ma kata wiye ok dong'. Nyaka nyimbe ich. Ikele full ma kata wiye ok dong' nyaka tielo. Kendo gweno mimiyo oro kingi. Akia ni be uwinjo nyithindo matindo dhi sikul this that. Uwinje? Ok kingi ni no kiedh kia ni bamni oket kando kia ang'o. Yani en moro miso gik moko e iye cha? Eh, iso kaka ne ose gi nyombich ne iye no kia chuny gi rigo eko molos maler. Joma jo ng'e nitie joma ong'e loso gino maber. Tikele kamano gi beche mine ni maendi en wi gweno ni, ma en tie gweno ni, to en gi fuonde te. Ma in ema koro yuri moro ema Ijake. E yuri moro nyaminu koro nyamin chiegi ema koro ang' goni karibu. Iwinjo ni shemeji warwaki e dalawa ka. Mae gweno moluongo nyingi, yie mondo ichame. Nikech be kitamri chame, nyombo no rumo mana kanyo iwuok inidhi adhiya. Gino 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 we ibro wach wach ne next time. Mani ketho iketho nyaka kenyno. Be ing'e ni or be ing'e ni or nyalo tamre chamo gweno no okel moneno kama moweyo. Mano be or man gi kiss ran. To donge joka go nitiere. Eh, mano or man gi mifwadhi. Ji neno konyono rangach. Ah, man to obiro amang'o dala gi dala. Jomoko nitie mok nyal weyi. Kiemo ni wuok, iwe iduoki mana e ot. Nyaka icham gweno. Pimo wiji. Nyalo rasi ma chodi e wiyi. Nyalo nyalo bani ko kek. Koro sama iloso ni gweno dichuo moluongo nying chuori, mama ni en ng'ama very special. Ok obi we ma ok otimo ni the right thing. Obo nyisi ni nyathina gweno en ma. To nikech mama ni ok los gweno no. Jakata malose. Ok kata ja jotedo mobiro kanyo go. Make sure ni gimoro amora itimo kanyo kineno. To sama gweno wuok e jikon kodhi e ot, a company, mine kokete e nyim jaodi. Ae kosekete e nyim jaodi, koro nyis nyamiru no mondo koro orwakni jaodi mondo ochiem. Jaodi nigi joma owuotho godo. Kosekengo gweno chande, ng'enyne ikawo ga mana bam konchiel to ema ichamo. Kichamo muonyo dhi ei, itieko wachno ne reya. Be uwinja? Uwinjo gima Nick ato kik uwinja. Uwinjo gima Nick wacho? Oloso nu keny. Nitie chwo moko ma wigi liet, wigi wach, wigi oleng'ore chalo ndim. En ok owe gweno igoye, duogo chamo gweno. Nitie moko ma koro riyo gi kiboko. Gi kiboko. But mano e gima nitie, omiyo kar gweno kanyo endo kik watuge. Mano to kicham. Itho. Mwaiki. Ai! Nick. Nerea anaseno dalawa seme kama oro odhi mo jaduong' odhi mogajo nyathi gi chamo gweno eh, ka, ka, ka kenye. Wuoyi otho moiki. Donjo gi gweno no en e chik maduong' kabisa e luowa kae. E piny Ramogi Ajwang' ka. Gweno no gima kik itug godo. To ka nyuomo nyar Kikuyu to anyuomo nyar Abandu to anyuomo kabila moro. Ijaluo idhi nyombo kaka jaluo nyaka icham mane nyombo. Gik minyuomo go mago to mago to magi. Chieng' miwuok ni idhi nyombo to mana ka jaluo nyombo cha. Nyasaye erokamano kuom wara katin kendo chweya dhako. Notimni gige. Ah. Ero ni raoyi kia gigo te ne timre e iye kanyo. Iraoyi ok ing'eyo nikech in ne gini kinyako. But kidhi penjo wuon Nancy mos obiro nyisi ni gigi te notimre dalawa. Gi Nyasach dalawa cha. Ma kendo mama kendo mama ni miwacho ni nowar chon no ema nogolo gweno molos ne wuon Nancy. Mama na mane kia chik cha. Ogolo gweno molos. Even sama sama koro wendi biro ji yawo iti. Ji yawo iti, in gi nyiekeni, in gi yuocheni, in gi wuon nya, eh, eh, wuon wuone nyakoni mamoko. Ji go riwoga paro kanyo. Gima kama kama watimo. To bang' ma en Nerea, ka in gi jaduong' maber, bang' ma, jaduong' yang'o ni rombo. Jaduong' mane? Wuon nyako. Oh, isechamo gweno koro iyang'o ni rombo. Iyang'o ni rombo. Eh, to be idhi kawo gi dala no omera. Ichamo gweno to ikawo ichamo rombo. Ah, to donge ing'e ni gigi timi tieko. Nere apuonjo gima kata an natimo. Mano nitimo karang'o? Kanje wadhi nyombo. Nyocha donge atimo gigo donge atimo nyocha kae donge mineno gi wang'i te. Motimna kineno gi wang'i yote. I momer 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 wacho niya mae ma koro agone joseme piny ma ka joseme odhi mong'iye moneno ni imno ok ber negi to giwe mana gi kanyo Joma obiro nyombo gi ng'iyo imno. nyaka luongu oweteni madhi ng'i imno mago ni yes imni to oromo kodwa To mani kelo gik marom nade? To in dong' ing'e kaka nwawuotho. Dong' ing'e kaka kaka nwawuotho. Dong' ing'e ni wawe e sigana pod ibro bodong' kara par higni. Ibiro ndiki. Ibro ndiki. Koro magi gik ma nyaka timre omiyo wapuonj joluo dak achana. Wawe keto ji ni wabago ji ni gigi timre kama kama. We must be orderly. Emomiyo wan gi Nick e mesa ka. Omi ubed orderly to an bende achomu kuom Kristo ma jawar. Tiek chenro. Agone ruodhwa erokamano. Ruth Dan, Crispin, Rose, Rose to gi mamoko moko luongo nyingi Isaac gini, Matthew gini, un kanye? Nick dwaro t-shirt mar Dakachana. Asayou, miuru Dakachana teko. Nick dwaro tag mar Dakachana. Nyocha wawacho ka uling, uling ka, uling ka pi mokwe. Wanwoyo kendo. Ruth, Dan, Crispin, Isaac, Rose, Rose, Matthew, kia ng'awa, ung'eny unji miya gi wigi, tafadhali. T-shirt achiel ok nyal tamo loso to ka kamano to umiya chik no talosnu tagonu picha taornu aseloso to tago to ulos ukel ka kamano Nyasaye mondo ogwedhu Nick namba na mar sime 0 7 2 0 4 0 3 9 1 3 Nyasaye ma un ogwedhu an an Bishop Nerea Makambewa awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ kamoro amora midwara ibiro yuda ti gi namba no Nyasaye ogwedhi Nerech Mbewa eh. Erokamano ji te kawuono mos madhi dhi mapek Embakasi North Constituency Mano e kama adonge, mano e kama ang'eyo, mano e home ground, hapo ndio mtaani, that's my hood and that's my locality. Embakasi North constituency, Kariobangi North te gi Dandora, neuru Dakachana. Waromuru kwa Dakachana. Watim gigo wachana nyaka wachop wuodhwa cha. Ero kamano, we mondo mi wawegi kanyo next week bende en odiochieng' machielo. Hallelujah. Amen.